Bende ing'eyo tie Simbi Nyaima? Sigande koni hie hie chon ma ne dala kama koro pigni nitiere ni. Ne en dala maduong' manoger e wi ohinga. Jogo manodak ka niluongo ni jokawaswa. Jokawaswa gi gima dekel nigi chandruok noaye oruwuok e piny mar Gwasi Nyandiwa. Gwasi Nyandiwa nie bwo Suba Sub County piny mar Homa Bay County. Wan e mythical. Oh, mythical part of it. Sigana. Koro kaka medo dhi. Kik idhi iye. Kik ukier. Amosi ni misawa nyakora Mogejwang' kendo arwaki ni machiegni. Kawuono wadwaro kelo ni sigana nero mar Simbi ma Nyaima. Gino eno ma bende miyo iluongo aora ni endi ni Simbi Nyaima. Ang'o mane otimore to ang'o miluonge ni Nyaima? Kata ka en Simbi kamano ero. Koro wantiere kaendi kod jal ma bende dhi tawa e chenro ni endi nyaka ang' watieki. En modhi gonwa sigana te mantiere kaendi. Gimomiyo waneno winy gi eki ma bende iluongo ni flamingo iye kaendi to gimomiyo pigni endi otimo chumbi to pigni endi be itiyo kode e yor tedo kata e yor modho. Gimomiyo jolemo ma bende opogore opogore biro ga kaendi mar tiyo kod pigni endi e yoregi ma bende opogore opogore. An iluonga ni Elizabeth Otieno, kete mana kaendi. Erokamano an gi nyi, an gi nyinga iluonga ni Gerald Otieno Ang'iro. An achiel kuom jodak ma Simbi ka kendo onyuola Simbi ka. Simbi ka kama koro wantiere ni wan gi sigande ma kwerewa nopimonwa kendo wan bende wapimo ne oganda mobiro madegomb mar ng'eyo. Made bende oganda madegomb mar ng'eyo ni to Lake Simbi ni en nokelo bedo ka nang'o. Sigand ma e piny mar Gwasi Nyandiwa ne wan gi jaduong' moro mane jachan mane iluongo ni Nyamgondho wuod Ombare. Nyamgondho wuod Ombare kit dak mare kaka jaduong' nodak e pacho mare, jaduong' ne en mana jalupo. Odiochieng' moro achiel ka nodhi lupo to nokoso rech. To ka nokoso rech noywak ne Nyasaye koro ma chandruok manade madonjie ni. Then kaluwore gi kit jaluo machon, Ne ni ka nikoso rech, to niweyo gigini mag lupo ei nam. Then idhi iketo gimoro miluongo ni kira. Wang' midhiambo idok limo ka Nyasaye ogwedhi. Jaduong' Nyamgondho wuod Ombare ka nodok limo, e bath kira mare, nopo konwang'o ng'ama miyo. Bikra Maria min Ruodhwa kendo min owadwa Jesus Kristus. Ngeche ng'eyo tek nikech iwacho ni Maria nodonjo e nam gumba, nomake gi ng'at miluongo ni Migondho, omaye Kombare, omaye ni kane omake nodhi lupo, ne en ng'ama lupo, joloka luongo ni neo. Koro nodhi kaka odhi lupo to kane oketo kisikane mar mako rech to omako dhano. Koro dhano ni komako to komo nodwoke e pi to dhano ni okone ni aa, mama ni okone ni kik idwoka, an dhano tera ikudhna mach. Mano e kama jaduong' Nyamgondho wuod Ombare bura nodhi oloye. Manokawo mamani modhi godo pachone. Mano e kama nodhi ochake nying ni Anyango nyar Gwasi nikech noyude seche mag onya, seche mag onyango. Nochako dak kode kaka ng'ama miyo gi ng'ama dichuo. Jaduong' ne dhi lupo, hela mane giyudo diere machon ji ne timo iluongo ni ohand chombo. Ji ne wilo jamni kata na gi bando kata na gi gik gimoro amora. Mare mane giwilo gi jaduong' koro ne gikawo chiaye ema ne giwi giwilo. Ma pacho mar jaduong' mane ocha e kor gweng' nochako bedo mang'eny gi mwandu. Jaduong' koneno kochako bedo mang'eny gi mwandu, jaduong' nochako medo mon. Mano mano medo mon koro nobedo gi mon adi? Mon adek. Ma jaduong' mane pok noluongo e nyasi nogik odiochieng' moro achiel kodhi oluonge e nyasi. Jaduong' ka noluonge e nyasi e seche mag midhiambo, ng'ama pok noluongi nodhi odonjo e nyasi. Jaduong' nodhi mometho momer kabisa. Mer mar jaduong' koduogo e seche mag otieno ka piny oselil, dhoot mar rangach mar miyo matin ka nokwongo duong'o, to notamruok yawone. Gino machielo kendo nochako otimore e dhoot mar ariyo, nokonwang'e. Ma jaduong' nochako yenyo ni nyaka gimoro manakwany ei nam cha be otamore yawona dhoot. Mano e kama jaduong' iye nowang'e ma nogwe dho rangach. To noyudo ka Anyango nyar Gwasi gi mirima mane en godo, nokono ooyo, kare awayo ojogore gi lak. Adok kuma natimore nade? Kuma na aye. Ni gino mane mokidhi jonono miwuoro ni sama Anyango nyar Gwasi ne dok ei nam, mwandu duto tetete nochak luwo bang'e kadok ei pi. Jaduong' Nyamgondho kaneno ka koro mwandu weye, nochich ni ooyo, we mondo mi aluw bang' mamani mondo mi adhi akwaye ng'uono nimar kasekwaye ng'uono mondo mi odhi oduogi mondo mi watimre nade? Wawuo. Mano ka jaduong' kane luwo bang' mamani to nofwenyo kodeko. Jaduong' ka nochopo e dho nam mar piny mar Gwasi Nyandiwa, jaduong' nodong' kolokore yien kosiro tike kowuoro kaka mwandu otime nade oweye. Ma nyaka dakika mogik sani ni kwawuoyo nyaka sani kidhi e piny mar Gwasi Nyandiwa ibiro yudo tie jamni kendo yien mo, mo resemble a human being. To kare Anyango nyar Gwasini ne owuok kure to ang'o mane otere e gwengego mag Kindu? Mano e kama Anyango nyar Gwasi nochako odhi okawo ndalo ariyo ei pi. To nikech ne en mwandu mar nam, nodhi okawo ndalo ariyo ei pi. To nodhi opor kamoro miluongo ni Rawi. Rawi ni en West Karachuonyo. Ondama kilomita 14 kiwuok Simbi ka. Ni igombone maduong' nomanyo kar dak. Nimar kosenwang'o kar dak, korka odhi odog ei nam mondo mi okaw mwanduge. Mano e wuoth mararieya mana Anyango nyar Gwasi nowuotho godo. Ni gino manomore kata gino mane more ni kane ochiegni chopo ka, gi chien nowinjo ka ji ne wero wende moko mag keyo, wende mag mor. Nokoni ni kare Nyasaye ogwedha, achopo kama oganda nitie. E wuoth mararieya mana Anyango nyar Gwasi nowuotho godo makoro nochopo ka, kama koro pigni nitiere ni. Chon ma ne dala. Ma ne dala maduong' manoger e wi ohinga. Mana kaka aseluwoni ni jogo manodak ka niluongo ni joka Waswa. History kaka kwerewa nopimonwa, history wacho ni Anyango Nyar Gwasi gi nyinge manong'ere nodonjo ka higa mar 1715. Jogo ma jolony, jogo modhi skul koni nodonjo ka in the year 1715 kar dwe mar aboro. Nonwang'o ka dwe mar aboro jodongo noloso nyasi moro nimar keyo margi keyo nobedo maber. To keyo jodongo ne bedo kanyakla gi yawuowi ka gipuonjo yawuowi kaka idak gi mon e udi. Kane giloso math moro mar busa. To ni diere machon joma mon ne ok oyienegi dhi kama joma chwo ne nitie. Kane gineno mamani, ne gitamo riembe kendo ne gikwede. To nikech kit rwakruok mare ne ok mor joka Waswa. To nikech joka Waswa ne gin oganda moro manodak ni ne gin jogo moromo. Bor mar piny riyo nohengo Anyango nyar Wasi. Dhoot maduong' mar chi jaduong' mar wuon dalani ka nogore kuome kokwayo pi, to mamano e pache maiye nodhi oparo ni dichwo omedo dhako. Okone ni ooyo, aonge pi. Gino machielo nochako otimore e od nyiekeno. Nyiekeno be nokone ni ooyo, aonge pi. Noyudo rwak gi hera kuom achiel kuom mine kendo mane nigi chandruok kaka ne en. Ma mamano ka nokwayo pi, to notiyo gi chik onagi machon ni wendo ka nowendi kokwayi pi, gino mane ikwongo imiye ne en nyuka kata chak. Nomiye nyuka, korka omiye pi, to kone ni ooyo dhako wadwa, donjna e ot mondo igwedhna ot mondo ipimna ni to wuodhni ogoli kure. To kone ni ooyo dhako wadwa, wuodhni ogola e piny mar Gwasi. Oriemba nikech ok akel ohala. Gino mane ochwanye gi Nyamgondho nikech ne ok onyuol, takelo ote moro maber ne joka Waswagi. Gombona maduong' a dagomb ni mondo mi awuoye gi wuon paru. To okone ni ooyo, wuon parwa to ni kama jodongo ka budhie. To wan chik man ka wa joma mon ok oyienwa dhi kama joma chwo nitie. To bura loye, to mamani bende timo ng'uono. Nowuok kachiel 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 kodhi kama jodongo ne nitie. Notimo luor, nokochopo kama wuon pargi ne nitie. Nochung' gi chien to ogwele to kone ni wendo moro ni ot dwa ni mondo mi olosie kodi. Wuon pargi nopenje ni to bin en janeko mane waneno kae cha? Po nono ni en to dhi idhi iriembe e oda ma kik abi anwang'e. Mama ni duogo ne ote kokone ni ooyo akone to okona ni abi ariembi ei ode ka. To kare koth nochako goyo anyuola mane oimore gi kanye? Anyango nyar Gwasi chunye ne ok ojok. Nochako oore safar mar ariyo. Bahati marach ni diere machon ka, joma mine ne gin jogo mane ineno, ne gionge duol. Jaduong' kaneno ka min ode dok ire, noparo ni min ode ni dhi kuodo wiye ni to ma jaduong' manade ma dhako siko luwo mana bang'e. Kom mar ten, kom mar nyaluo mar nyatielo adek, kom machon cha. Jaduong' nochung' kan kendo nogo godo min ode matek kabisa kokone ni kendo koro ai ei oda kanyo kendo kik abi anwang'i gi janekono. Mama ni duogo koywak kopenjore e dhood chunye ni koso wendo marwakoni ema dekelna chandruogegi to kare ma adhi konyora nade? Anyango nyar Gwasi bende ka nonene nobedo gi bwok e dhood chunye ma nopenje ni dhako wadwa ka in ema osegoyi kama to koro kare an ana ng'ama okia ni donge donwang'a ka donge donega? To nikech achaya gakweda mana nwang'o e piny mar Gwasi ema achako anwang'o ka nikech mana pi modho makwayo adwa wene joka waswa pi ma gibiro modho nyaka chieng'. To in ok dakagomb ni mondo mi itho e gopgi. Kaw mwanduni moro amora mo watimre nade? Waayi. Pile pile chutho joma mine mwandugi gin mana nyithindo. Mama ni wuok gi nyithinde ariyo ka gipondi e pier udi nimar ne ok gidwa luwo dhorangach tir ni dhi kaw ni janeko mowendo gi kani pondo gi mwandu mag joka waswa. Kaka wach ne tek e muma mar Sodom gi Gomora be mane ni ka. Nokone ni ooyo, wuok to wanawuog ka to kik ilokri igone jodalani oriti nyaka wang' gikone nanyisi ni koro tilokri mondo mi igonegi oriti. Kane giwuok mane giwuotho ma gichopo malo Gendia kama dwen nokwongo donje higa mar 1006 1906 malo kucha en Gendia kichung' Gendia kucho tineno Simbi ka. Nokone ni koro tadwa ni igonegi oriti. Kanolokore chien ka gima noneno dhoge ne oum nono. Ne nitiere yiengni mar piny kendo mil mar polo kendo koth ne biro mapiyo piyo. Gino mane mako dho joka Waswa nono ne mama ni ne dhi to alwora mar Kawaswa ka chien ka koth ne chako chwe. Jodongo mane nie mor gin kane gineno koth ne gimedo dhi mbele gi budho ka gikoni mar kar keyo mane wakeyo godo Nyasaye okow gi koth. Kodhni medore to nikech joka Waswa ne ong'iyo gi koth mane chwe to ne chok to ma notamo wang' gi ndasi. Kodhni medore, chandruok wuok. Ing'e ni pile pile chutho ka chandruok oneno dhok chako ywak e kul. Ka dhiang' ywak e kul ng'e ni chandruok oneno. E koth manochwe ma dala maduong' manoger e wi ohinga malo nonyumore. E nyinge manodong' chien ni Simbi Nyaima. Simbi ne en dala maduong' mane nigi simbni mang'eny mag yawuowi. To Nyaima ne en gino manotimore nade? Moimore. Manyiso ni kaendi area kaendi nok luong ni Simbi. Simbi owuok kuom gimiluongo ni simbni ma igero kod yowuoyi mantiere e dala. Kasto Nyaima owuok kuom lutruok mar dalano ero ma bende ne olutore godo e kindego eko ma bende Anyango nyar Gwase nobiro kaendi to owuok kod miyo mane ogo kod ten. Koro iwacho kacha ni, ni Anyango Nyagwase kanobiro mowacho mane oneno ka nya, mamani ogo kod ten kod chuore mowacho ni odwa wene jogwase jogine pi jokawaswa pi. Pi manowene be inyalo ti kode to be inyalo modhe? Pi manowe ka ok nyal ti kode to itiyo kode korka yore mag yath. Wan kaka wajogo modak ka, Watiyo kode kaka othiedho tuoche kaka seling', guonyo, kalanga, tuoche moko mamako kind tielo ma kirwako kilonyo wuoche tiwinjo ka tiendi dum, othiedho. Jamni kaka rombe kata mana guok man gi tuo mar aluny iluoko godo. Jolejo kata joluong mogik gitiyo gi yadhni kendo pigni ni pi hawi. To nikech gin gi yie kendo gin gi geno ni miyo mane jokowaswagi noriemboni giluonge ni Madha. E nying mane odong' chien ni Madha. Emomiyo ka jalejo obiro ka Simbi ka to jalejo lonyo akala malo kuchocho kodonjo piny ka gi tiende nono. An kuom nyinga an Ochieng' Isaiah Wayomba, awuok Suba to adak dala mar Homa Bay. Most of sama sama an gi thuolo ka iluongo ni leisure time, ajero ahero ga wuotho sana Homa Bay. Homa Bay kuma ahero sana kaka Simbi Nyaima kaendi, wuoth nokela mondo abi anene flamingo. Awinjo awinja ni gin ga Lake Nakuru, lakini ka ng'ato no ong'wedho na wach ni gin Simbi Nyaima. I make some personal visit mondo abi anene kenda kaka gin. Kendo abedo interested sana kuom nenogi kendo daher mondo ajiw jo county government mondo kanyalo gero Simbi Nyaima ni mondo obed a touristic attractions mondo create employment to the youth around, not only the employment, nyaka o create even a revenue to the Homa Bay County as a whole. Mano e kit gima anyalo wacho, wach mang'eny aonge go. In manyiso ni ne ing'eyo sigand Simbi Nyaima kaka nochakore gima notimore momiyo in ibiro mana neno flamingo. No, sigand Simbi to ok ang'eyo, an ang'eyo mana geographical history of it, mar mythical to nok ang'eyo maber, nikech an I believe in geography as a science, as a science student, kaka nang'eyo ang'eyo it's a crater lake, it was formed as a reserve of volcanicity, and that's what I believe in, and I've come also to witness. Aneno ka diere ma is a crater itself, kendo awinjo ka meteorites kaka nobiro o puncture in, to as a result that ka meteorite no puncture in to kor koth nochwer, alafu o fill in the hole man to come out what volcanicity lake. Mano e gima believe mythical part of it to ok ang'eyo. To aneno ka nitiere winye bende ma odhuro kaendi. Winye gi eki ang'o ma noywagi ma gibiro Simbi Nyaima ka? Winy man kaeki gi dholuo waluongo ni ngoso. Kisungu luonge ni flamingo. Flamingos owuok e piny mar Nakuru ka gibiro dala mar Simbi ka. Flamingos ok gin ga ka pile pile. To nitiere kinde kata okang' ma kogik to gidok Nakuru kata mana Lake Natron e piny mar Northern Tanzania. Simbi ka gima kelo gi maduong' en mana chiemo. Nitiere kute moko matindo tindo to gik moko mwaluongo ni otuodo. Otuodo jogo man gi lony luongo ni the algae. Mano e gigo ma flamingo chamo ka. Pigni onge rech, oonge ogwal, oonge opuk, oonge gimoro amora. Kendo tut mare pok ong'ere nyaka chieng' kawuono. Misungu ng'ama riek, jarachar, osetemo biro mar mondo mi otem to tut mar simbi ni be onyalo yudo. To tut mar simbi otamogi yudo nyaka chieng' kawuono. Simbi ok duon, simbi ok medre, to higani nomedore. To mar be odhi odhiero dhowa nono. Koro chal ni koni koth mago nam timo nono. Omedore to onge koth. Mano e gima koro odhiero go dhowa nono. To nikech kata mana chiaye, dhiang' ok modhe, luoko be ok luok kode. Irrigation awach ni weche mag korka pur bende ok wati godo kode. Koro en odong' adong'a kanyo ni en en ya yath mokonyo godo jolejo jogo mong'eyo kamano. Gi jogo moyie. Yie mari ema gikoni biro timi nade? Biro konyi. Mayore. Abal igoyo ga ka. Manyalo yore. Let me take myself to the specimen. Want to be specimen. Biro koni. Tiende niya, kwawacho kamae, e Lake Simbi ka wasebedo gi problems mang'eny, jok mabiro dere nyalo kawo chik ne en owuon. To wan to wadak nikech wajonam, wang'eyo ga abal e iye. To abal migoyo iye kendo kigoyo iye tiwuok safe nikech en gi yath makonyo fungals, tuoche mag del gi ogolo oko kaka guonya, ruodhi, measles gini otimo ang'owa? Ogolo oko. Jok ma tiendgi dung' foot rot gin gi ogolo oko. Koro tut mare to ok wang'eyo nikech wan wagoye nikech herowa to kikia abal to kik item nikech nitie kikia to onyalo negi to wan wawegi to watimo nade? Wan wang'e ga abal emomiyo kidonjo iye kacha cha en slow by motion kaka idhi en kaka idhi en sodium bicarbonate oting'o e iye kanyo ogwalo onge e iye modake kata rech otamore dak e iye kata raha ok nyal dak e iye. Koro tiende ni kaka idhi mos en concave shape kaka imedo dhi e kaka omedo bedo matu kaka imedo dhi e kaka otimo nade to kidhi kinyono chuodho ma iye kama koro anyalo chung'e mating' bada malo cha kayudo ka chuodho moro nikech mayom to koro kowuoyo ka nikech oula kelo kuoyo ka koro kidonjo e dhoge ka tiyudo kuo kuoyo to kidonjo e ka tiyudo chuodho moro mayom machalo grease mano e kaka simbi ka chalo. Ee. Nyakoromo Gejwang' mana kaka asepimoni mosenyisi tie Simbi Nyaima, Simbi ne nyiso simbni ma bende igero kod yuot dala. Kaso Nyaima ne nyiso imruok ma bende kaendi noimore godo ma koro odong' kaka aora. Anyango Nyagwase noyango nonyiso miyo ma bende ne okonyo ma kata ma bende ne owuok godo ka ne oreso e imruok ma bende ne dhi timore kaendi ne obiro wene jo waswa pi mak rum. Koro penjona maduong' ma bende napenjo to dwoka ni pigni ok modhi. To jalo ero ma bende omodhe, ang'o ma time? Pigni mana kaka waseleronu nyikwa Ramogi Ajwang', pigni en yath, othiedho tuoche kaka guonyo, siling', kalanga kendo tuoche moko mamako mamako kind tielo ma ka ilonyo wuoche to tiendi dum odhi othiedho. Kata mana jamni, wach ni rombo kata mana guok man gi tuo mar aluny waluongo ni the fleas otimore nade? Okonyo. Ne joma mine man gi tuo mar rariw diere ma gidhi malo ma gidhi ma gin e pur Gineno ria. Ma gin e malo pigni konyogi gibiro kawe to ochunge mana matin kendo ochwake mana matin to ma omadhe wi chupa moro mar mar chupni moko matindo ma mag chupa moko matindo ka to obiro madhe okinyi to gi midhiambo tok awach ni tok juma achiel nyaka one lokruok kamano. To gin iwacho ni nyaka jamni ok madhe. Manyiso ni jamni komodho pigni endi ang'o manyalo timo? Jamni ok modhe to kata ka gimodhe to onge gino matimogi to nikech en pigno motimo chumbi kendo en pi bala Emomiyo jamni ok nyal modho but obiro mana madhe to ok obi tieko ne riyo. Ochal gi kidhi imodho pi moro mar kisima, pi motimo chumbi chumbi chumbi. But ma to ok gimodhi ngang' ngang'. Gibiro mana biro gichamo gino moko man gi e tiendegi kuondegi, lumbe moti gi e tiende kuondegi mwaluongo ni onduga. Mano e gichamoga. To ma to ok gimodh ngang'. Nyakoromo Jwang' iwinjo mana gi timo kopimni kata matin. Jogo eko ma bende pok nochopo Simbi Nyaima. Ineno mana maendi e pi ma bende ne Anyango Nyagwase noweyo ne jok ma bende wuok e alwora kaendi mak mana ni ok ginyal modhe, ok ginyal luoko kode, ok ginyal timo godo gimoro amora. To kwano kony go eko ma bende pigni endi konyo godo oganda ma bende odak e alworani kod alwora mar Kenya mangima. Nan Elizabeth Otieno.